Pod wang'iyo mago mag tuke tim ma Kenya matugo tuke mag Hoki kidieny mar yawuoyi gi nyiri timo ikruok margi alap ma City Park motelo ne tuke mag manyo tiko mar dhi e tuke mag Olympics mibiro bagi higa manyien e boma ma Paris. Kenya biro yuoro e tukego mibiro bagi kind tarik 29 dwe mar 10 nyaka tarik 5 dwe mar 11 e boma ma Pretoria e piny mar Afrika ma Milambo. Kano wuo gi jofwambo, kocha mar Wakeni Meshak Senge biro chwalo nyinga jotugo 25 ne riwruok matayo tuke mag rugby ka jotugo mabiro yuoro e boma ma Pretoria biro mana bedo 18. Tim Kenya biro bedo katimo orako kuom jumbe 3 kapok giwuok e pacho ka. Kata kamano, geno nitie ni Kenya biro kawo achiel kuom thuolo ma omi pinje mag Afrika. In terms of the team, I think we're in a good space. We are not yet at 100, which is understandable given the phase that we are in, but we can give or take 60%. So we have another 30 or so percent to work with in the next 3 weeks, which is possible for us in terms of our season planning. Kodhi nyime nyako Ramogi Faith Kipiegon no bedo